Podo manyoni mago motuche kod gwenge nyakona mga jwango tendre kod wechego mag siasa wadhi nyake county no ma Kisii. Kama jochung' mag kombe alengsi moheo prang'wen e county no ma Kisii odare kweth mar Kenya Kwanza kendo koro riwore kod Azimio la umoja. Kagilose kinde nyasi mar wakoge Azimio, nyasi manotelie kod jalar kom governor e county no kod otiko mar ODM Simbarati. Jotelo gole rainya kendo wacho ni onge adieria e Kenya Kwanza. Jotelo go wuok e duond buche mag ANC, Ford Kenya, maendeleo chap kod PPOK. Jakom duond bura mar ODM e county ma Kisii Kerosi Ondieki wacho ni Azimio ikore makare matiyo kod geneno ni ogai margi mano kanyo Raila Amolo Odinga oyudo mbolo mathoth kowuok e county no ma Kisii. Mabiro ndalo machuo kende bang' governor ma Kisii James Ongwae bende rwako jochung' mamoko kowuok e duond bura mar Usawa ko wote mawuok e gwenge ma Kisii kod Nyamira. So I want to confirm that you have come to a good place. We are ready to have you here. In our house, we have many rooms. We have many opportunities. We will work together. We will work together. And we will even campaign together to make sure that Simbarati and the group gets the much coveted prize. Wiki jana tulisimama kwenye press na tukapeana signal na tukaelezea vizuri ya kwamba kama matakwa na mahitaji ya wananchi na viongozi ambao wako kwa mrengo wa Kenya Kwanza haitachukuliwa hatua, tutaamua mkondo mwingine. Na leo nataka kusema hapa hivi, tumekuwa katika Kenya Kwanza jinsi chairman amesema, lakini yale ambayo yametokea pale ni kwamba hakuna uwazi pale. Kuna watu ambao wako pale ambao tunawaita katika lugha ya kimombo cartels wamejaa pale.